ler. Kendo wiyo timo jere kendo japuonj nonyisa ni mzazi baba ake Shela weji panga na pesa ya national school maana sei korana ngini nyathina dhie national school to nonyisa ni gima nyathini dwaro ni odhi time STEM ma nyathi dwaro ni ong'e odhi time but gima nonyiso nyathi ni nitiere subject kaka bio chem and co mathematics nyaki score tadier nini nochwado mathematics nodhi ko mathematics oyudo 8 ma EE1 nochwade ochwado 8 to ochwado ni in fact nochwado EE1 ariyo ma 8 alafu mudongi en 77 EE2 matende no yudo 65 points out of 72 to kalure kama selection bende mane timore selection bende wabedo gi japuonj kapok watimo selection ma japuonjo gaida en school manodwaro mokuongo ne en Alliance to gi St George's to hawi maber ni St George's no emno luonge monyisa ni dadi kanye kama nya dwaro ka kosa Alliance nikech maybe nitiere gimomiyo but kanye kama nyo luonge nyathina no kanye mabe no dwaro to be kanye mosebedo in fact an skunda manadwaro ne St George's te Nyasaye nyokonye moyudo mobedo placed ma nyo odhi ka chunyo yawre ma tiende ni okanyal wacho ni nyathini nyo achune gi skul moko dwar to kachune gi gine moko dwar tich moko dwar osebedo koywago owacho na dadi ni dadi adwa bedo daktari to japuonj be nosenyisa ni ko neno nyathino to kaka nyathino en kosebedo kaka o perform nikech ka nago mbaka gi japuonj class gi nyo bedo ngama nyo yombe nyo yudo 67 manyo yombe gi gine agariyo but kijosebedo kodhi maber koro aparo ni gima timre gima naseyudo Joyce ni government nikech nyathina nosome government aneno ka nitiere iluongo ni soft spot moro aneno ko skunde mag piny owacho government schools aneno ka nyo